State House kanisa mantie en mar mabati. Odwa ni mondo gere maber mondo bed kanisa maber. An kaka ng'ato mohero Nyasaye adwa wacho ni onge gima rach gi mano. Gima nyalo wacho en ni ka William Somaya Ruto, president ma Kenya, oamua ni nyaka oger kanisa e State House, ogere. Ka kiny ng'ato donjo kanyo ma en jakristo, obro dhi olemo kanyo. Awinjo ka jotelo mag jo kanisa wacho ni to en emo dhi bedo bishop koso ok en emo dhi bedo bishop. Ok apar kamano en swali mwanyalo penjo, nikech kata kanisni gi duto nitie bishop ma embe kutieko tije to weyo to dhi to ng'ato achiel chako kawo. Waneno transition. Wanyalo bedo gi bishop, an independent bishop, wanyalo bedo gi pastor ma kanyo mang'iyo weche mag chuny. Gima dwa wacho ni sani ok wanyal wacho ni ok inyal gero kanisa kacha gi pesa mar sirikal, nikech kake jo opposition wacho no, I agree with them, ni mano token property mar Ruto, mano property mar sirikal. Dipo ni kanya kamano odhi ataro, nikech kanya kamano wacho ni pesa agero kanisa ka, to agere gi pesa nano uo. Pesa migero go kanyo ok owinjore obed mar Ruto. Oger kaw pesa mar sirikal, oger e lop sirikal, kowe tich to we gino kanyo jibro lemi. Ok en e jakristo modonjo kanyo mokwongo kendo mogik. Ntie jogo mabro biro kanyo mabro dwaro lemo kanyo. Ok ane problem kanyo at all. Pesa ema kiko wachi ni mare, nikech ko wacho ni pesa mare to miyo josiasa nafas mar goyo gima ber. Uket kan gino otere budget, maparo ni ukete budget, to kele to bed approved. Koso bed approved to ger gino. Oger ne jopiny to we gino. Gino bro serve generation and generation. And I do not like the idea ni koro jo waslambe wacho ni wambe koro ger no Moscow moro kanyo. Kwani negisewinjo ni Ruto en jamuskiti, Muslim. Mano to kwa tugo. Donge embo do managero kumoparo ni chunye nitie. O kamano. Wawere uru gi gik moko ma gimoro kata maber mwaparo ni ber kake ng'ano mong'e Nyasaye ni koro wadwa mondo wakete e siasa. An kanya neno ni wago Ruto for no good reason and it needs to be supported. Oger kanisa no. Kanisa mantie State House ok nyal bedo mar mabati. Tieko wacho. Otime yo machal nade? Kwero osebedi kibayo kuonde mopogore opogore. Kanisa go manoko gere kinde Uhuru Kenyatta